Ka wadhi weche mantiere ka dhoad nam chumbi, jogo mantiere sekta mar limbe ka dhoad nam chumbi koro jiwo jatend migao mar limbe Penina Malonza mondo mi ochuogi chenro manyien mabiro bero sekta no to chutho ma ka dhoad nam chumbi. Gijiwe mondo mi oket maino e lombo welo mawuok e pinje manie Afrika. Magikoni ema osebedo kasiro sekta no to chutho bang' pinje maoko gar gi chien e kinde tuo mar corona. Jojako nigi ler. Sekta mar limbe kadhoad nam chumbi onyiso geno mar yweyo moya manyien bang' jatend migao mar limbe Mikae Penina Malonza chamo muma kendo chako tich ayanga. Kane giloso Mombasa, tend riwruok jogo manie sekta mar limbe kadhoad nam chumbi kotelnegi kod jakomgi Victor Shitaka okonegi kore mar tiyo kode kanyakla kendo siemone kuonde mang'ikruok nitiere. She's coming, she's a new person in tourism, so we are expecting her to come up with new ideas, but more so listen and work with the tourism, different tourism associations that have been formed. We want to say, as KCTA, that we will give Honorable Malonza all the support we can because we are going to work with her. Etwak margi mar bago nyasi magalamoro mabiro kelo kanyakla jogo manie sekta mar limbe kadhoad nam chumbi kod mago mawuok e piny Uganda, jambetre mar piny Uganda ne okonegi kore mar tego chenro mag limbe e kind pinje ariyogi. So how can we first of all encourage and grow the tourism arrivals within the region? But for us as Uganda and Kenya coast, we have first focused between our two countries. Instead of people going to Dubai or people going to Singapore or people going to Thailand, how do we encourage people to travel within the East African countries? By ensuring that we are making it cost effective, we are making it easy, we are making it hassle free. If America puts a travel ban, for example, a lot of the other foreign countries also follow because of the ban. And that is why we want to go regional to begin with. And I'm going to request our CS to start thinking regionally. Gikoni ena yanga ni gwenge mani kadhoad nam chumbi ni kod thuolo maber mar bero uchumi mapacho ka nikech weche mag limbe omiyo gidwani piny owacho ket maino e bero sekta no. If you look at the Kenya coast has everything under one roof. Whether you're looking at beach, whether you're looking at marine, whether you're looking at family holidays, whether you're looking at nightlife, whether you're looking at whether you're looking at experiencing a safari, you could literally have breakfast on the beach and your lunch is in the bush. Tourism is about accessibility. We want the government to make Mombasa as accessible as possible. Bang Penina Malonza chamo muma kaka jatend migao mar limbe, jogo manie sekta no korodwani okao kang mowinjore mar bero sekta ni to chutho ikelo kanyakla pinje mag libamba. George Aoko, Ramogi TV, Mombasa.